Ramogi TV. Senetas mag Azimio wuok oko mar od bura bang' spika mar od bura mar Senet Amason Kingi rem e podho lokruok e tend Azimio e od burano. Kaluwore gi mano, Senetas mag Azimio buogo mar biro chwalo paro mar golo e apisi spika mar Senet Amason Kingi juma manyien kuom tiyo ataro mar chike matayo od bura. Azimio ne ogwelo ledama olekine kaka jago poro manyien mar kweth manok kendo thicho oko Fatuma Dulo bang' duond bura mar Jubilee lando chenro mar wuok e Azimio kendo riwore kod piny owacho. Jafambo marwa Chris Owino miyo olero. Kuom thuolo mar ariyo e dweche auchiel nyaka ne yaw ayanga od bura mar 13 bang' yiero maduong' mokalo, Senetas mag Azimio owuok oko kendo thanjo ne chenro mag od bura mar Senet. E odhiambo ma kawuono, Senetas mag Azimio owuok oko kendo kuno twak mag od bura bang' spika mar od bura Amason Kingi rem keto e tim lokruok mar tend Azimio e od bura mar Senet mane dhi gwetho oko Fatuma Dulo e lemo mar jago poro mar kweth manok e od bura mar Senet. Senetas mag Azimio kotelnegi kod ogai margi Stewart Mazayo kaachiel gi ledama olekina oketo jalup spika mar Senet Kathure Murungi e kom maliet kaluwore kod chung' mare e lwi lokruok mane otim kod Azimio. Bang' bayore weche, Kathure Murungi oriembo ledama olekina kod Mazayo e alwora mar od bura, gino ma ochwanyo Senetas mag Azimio kendo wuok oko mar od bura. Tok wuok e od bura, Senetas go omonjo apisi mar Fatuma Dulo e chenro mar thiche oko, kagiwacho ni Dulo onego we lemo makamano bang' duond bura mar Jubilee lando chenro mar wuok e Azimio kendo riwore kod Kenya Kwanza. E lokruok mane oland kod ogai mar Azimio Raila Odinga chieng' tich adek e jumani, Seneta ma Narok Ledama Olekina emane oyier kaka jago poro manyien mar kweth manok e od bura, lemo mane omak kod Fatuma Dulo. E twak margi kod jofwamb weche, Senetas go oseyo spika Amason Kingi kuom yiengore nyakonchiel e kinde motayo chenro mag od bura kendo buogo mar thiche oko e apisi e juma manyien. But what we are seeing is that we are seeing an incompetent speaker. So this house has got no choice but to begin the process of removing. You know, I've tried to advise the speaker that it's too early to lose this house. We know the speaker ran away from the chambers today, and the whole of next week he'll be out of this country using public funds, going all the way for having fun in Cyprus. Whenever a political party decides to make changes on its leadership, the procedure is under Senate Standing Orders, number 23, sub-rule 6, is very clear. We were communicating with the Speaker so that the Speaker will be in a position to communicate other communications to the Senate, effecting the changes. That is the role of the Speaker. Kopogore kod gole ya PC, Senetas mag Azimio bende osingo mar keto e lela weche mag mibadhi ma Amason Kingi ne otimo e kinde mane en gavana ma Kilifi. We know quite a lot about the Speaker, and I can tell you that we will not hesitate to unearth everything. Yeah. Yes. It is going to be messy, to borrow the words of the current Speaker. It is going to be nasty, you know, and this small action where he decides to completely rape the Constitution, rape the standing orders, and give himself powers that he doesn't have will really cost him dearly. I've been a legislator in this parliament for the last 30 years, and I have been with many speakers. I know speakers are normally elected from different sides of the divide in the House. But when it comes to adhering to the Constitution and to the standing orders, all the speakers, including Kaparo, used to strictly adhere to the standing orders and the Constitution. Kaluwore gi Azimio, ma en achiel kuom chenro mag piny owacho mar Kenya Kwanza, etieko kweth mobalo kod piny owacho. The moment you start associating and promoting activities of another party, you are deemed to have left your own party. Senator Dulo has already left Azimio.
and she should in fact resign and seek fresh mandate from the people of Isiolo. Senator Murkomen ambaye alikuwa ni kiongozi wa wengi katika bunge lililokwisha la Senate alitolewa katika hali kama hizo. Senator Kihika alikuwa ni kiranja akatolewa katika hali kama hizo. Sisi katika upinzani tulimuondoa spika wa sasa wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Wetangula katika hali kama hiyo. Kwa hivyo si jambo geni, ni jambo ambalo limefanyika na ile tunaita president iko tayari. Wenge koro dhingi od bura mar Senet juma manyien mar neno ka Azimio dhi chwalo paro mar thicho oko spika mar od bura mar Senet Jeff Amason Kingi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.